Gimoro 207 kadok mwalo kocha. Ing'e ndalo cha ne bana nyiri rwako suruache machal gi chuo. Ing'e ndalo ma cowboy eko donjo cowboy mana kaw achiel kae marachar ni cowboy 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 nyaka koni. Bana dong' nyaka nyiri ne rwako. Ji te. Ji te. Koro ema penji. Iparo ang'o momiyo nopog suruache nyiri gi mag yawuoyi mondo koro kik gi share? An gino kaneno to aparo ni ati nyiri ne ni fashion gimoro. Momiyo ne gidwa ni gipogre gi yawuoyi. Ae to kendo in gidog gikelo nyinge ma funny, an moko wiya kuot taluongo. Moro iluongo ni thong. Koro thong ni in iparo ni wuoyi rwak thong? Dak irwak. Koro mano emomiyo nyiri yow jowoche. Gin joma jowuoro. Gin mekgi gidwa ni gitigo kendgi. To marwa to girwako kodwa. T-shirt wuoyi koyudo komoyi tol to ber ni to kwalo dhigo. You get it? Long wuoyi koyudo to ber ni okwalo dhigo. Ing'e ni t-shirt sama kono to odhi ong'ado. Ok onyal rwako mano nikech fashion ber. Ong'ado. Dong' idhi tugo dole. Koro ber kia high waist. High waist. Longi be koyudo to odhi omo. Longi be koyudo kaka omara marach ni. Odhi ochomo ne blada moro malo ka koro korwake to nungo ni gik naka. Ni koro mano high waist. Kia ni ang'o ni koyudo to ni koro mano. Bana joma nyiro joga. Then gimoro ka nadok afwenyo gi joma nyirigo, gimoro achiel, ni en law moro amora ma wuoyi rwako, en odak rwako, en to wuoyi ni dak wuoyi dak rwako Dong' gi sukari. jogoche. Gin ga jowuoro giloso gima ging'e ni gitiyo kendgi. Ma wuoyi kotemo gi to wich kuot. To wiye kuot osiepene chako nyiere. Aeto gidog giloso nyaka kijuku. Kijuku ing'e ni ng'ama wuoyi dak tigo. Ok itigo timo wach ni in wuoyi to kendo in nyako.